Apisas mag IEBC matayo chenro mar ndiko jogo ombulu manyien ojiwo jopiny ni kik gibed gi luoro gi okang' masani gikawo maduolno biro tiyogo mar kawo koda ka tong' wang' kaka yor kawo nonro. Apisas mag IEBC matayo ndikruok Kisumo ema nochiwo singo makamano ne oganda ka en odiechieng' mar 2 nyaka nyo yawo ayanga thuolo mar ndikruok. Moko kuom rowere mosendikore kaka jogo ombulu bende notiyo gi thuolono mar jiwo jowetegi mondo mi oti kod thuolono mar yudo ombulu mabiro miyo gi oteku mar timo lokruok e telo ma pacho ka. Kura ani okatamra goyo lakini register mapoka register but abogo kura but ok gisani. IEBC to nego timatima tich maber mayangre lela gipand gik moko gitanga kila kitu. Sirikal bok loka gi kidi, sirikal kidi en kura. Kura no emwanya loko go sirikal. Kura kwayo yudhe te. Kura ikawo sechak chiw kura. Kawa ID bikaw kura. Mondo koro kikigo koko ka koro seyier jatelo. Wagiso jopiny ki gibed kod luoro nikech en yo mar timo go identification kadipo ni diwit kata lwetegi en mano kang' moro momedi ewi manche nitiere wanyalo timo identification mari kuom ng'iyo wang'i kata lwetegi. Koro mago gik manyalo timore, wanyalo wito lwetewa to koro chieng' go ombulu koro onge kaka inyalo tiyo gi lweti mondo watigo for identification. Koro warwako ji duto te mondo wuog oko mapok okawo kura mondo gibi gikaw kura.